Riwruok mar Lakteche nan e kaunti ma Kisii kuom thuolo machielo chako lando ng'anyo margi ma sundo piny owacho e kaunti no mondo mi ochop singo mane giketo. Moko kuom singogo gin ndiko gi tich asika, choro lakteche e ngas kod medo weche mag ler kuonde ma gitie. Kane giloso gi jofwambo wa ma Kisii, jotend lakteche go wacho ni gidwaro mondo jatend migawo mar thieth e kaunti no chop singo mane ochiwo kendo ndikore kod jotich. Kata kamano kane oloso gi wang' jowi mar Citizen e yor sim, jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisii Ronald Nyakweba owacho ni ndiko otese mag ndiko jotijego e tich dhi nyime kendo kwayo jochiw thieth mondo obed kod horuok. The minister assured us that he will implement what we had discussed earlier in the totality, which concerning the welfare of nurses, specifically promotional designations, reinstatement of nurses who are dismissed, employment of more nurses, payment of timely salaries, and career progression, and many other items that we had agreed. And we, as a union, we thought it well that we gave extension of 30 days, which was to end by 30th of November, by 30th of October, this year. Up to date, there is nothing that tangible that a union can report has come on our way. I can confirm that the Minister of Health gave us 3 days that the promotion letter will come out. Up to date is just we see lies. And we want to tell you, Minister, that whenever you speak, try to speak the truth. My members, are you ready for the strike?